Matimore parliament. Order. Iwinjo, but mokwongo mulo okiwuo ne jo Azimio, okinyal chiko gi gima winjo bed ne gitimo. Advice. Mago advice mokwonyo ka. Ngama gin go yo onge. Okwelewa siasa. Omulo wacha yueyo. Ng'at mogik manyalo advice Azimio e weche mag Azimio. Nekech ne gidonjo e State House kata gi dirisha. Jomodonje odi gi dirisha nyisi ni koro ka communicate kacha ka luok mesa. Ok nyalre. Magi joma nodonjo ka gi dirisha ma ji ong'eyo te. Ne kaka tich otamogi. Budget gi kelo ma illegitimate. Gin illegitimate. Timbe magi timo illegitimate. Omulo ok inyal advice Azimio ko Okango obedo e kom mar ratil ka. Ok no timre. Raila Amolo Odinga nigi joge no oseyiero. Jo Azimio oyiero Opiyo Wandayi Wuod Baba matiyo matek e bunge. En minority leader. To gi Junet whip. To kinyalo wacho ni jogo ne onge gima timo. Ne wago ineno wacho ni gin gi tactic ne gionge. Ne wadhi mos. To wacho ni wang'ene gima jogo dwa timo. Nekech bill the readings adek. Mokwongo first reading introduction. Obedo committee gino ni committee stage. Bill the second reading ma itimo proposed amendments. Ne gichuno mano gitimo. Third reading, final reading, makoro close kata members nyalo kelo proposal. Mane gi mwadhinyo. Chopo kwa chopo tichariyo. Koro wego agoke, nikech okia gima tichariyo birogo. To anada kwere, jopiny no kwerogi, ni omulo, budget ni, ukelo pesa ma corruption. Budget ni, udinai county government pesa. Budget ni, ufinyo mama mboga, boda, hoka. Budget ni raj. Keluru budget maber. Wanyiso gini wabro kelo ne gimiluongo ni the people's budget. Okay. Mano wach magi weche mogik. Omulo budget